JB the fifth. Eh. JB. Subscribe to JB the fifth. Abiro kuomi ruodha baba timna maber chunya nyithinda mani miya biro godo e tembe tuoche yuka migango pong'o chunya ni nyaka dhi ka Yawachiwora ni ruodha ni kuma kinyakia kawa kawa ruodha ni kawa kaka Yawa abiro kuomi ruodha baba timna maber chunya nyithinda mani miya biro godo e tembe tuoche yuka migango pong'o chunya Elisha Oguro. Yawachiwora ni ruodha ni gima kinyakia kawa kawa ruodha ni kawa kaka onge ber ma wayude pinyni masiche ng'eny baba yei omwa kik moche mag pinyni galwa wawili kumigolo waeru onge ber ma wayude pinyni masiche ng'eny baba yei omwa kik moche mag pinyni galwa wawili kumigolo waeru Elisha Marwa, let me look at Elisha Oguro bwana, subscribe to this guy. Ah, the song is so wow. The song is so wonderful. Ah. Aha. Aha. Gani dhi maber nikech nyithindo somo Wuono ma Nyasaye ema okungo Eh, inyalo rano nyithindi kari odhi maber Malemo be igolo nikech ok okoni Eh, to pare chuny nyathiwa kane inindo kech Ikochongi piny ma ywak ne Nyasachi Eh, ka osekomi to wiye owil kode Awuoro dhano ma Nyasaye ochweyo Mari gani dhi maber nikech nyithindo somo Wuono ma Nyasaye ema okungo Eh, inyalo rano nyithindi kari odhi maber Malemo be igolo nikech ok okoni Eh, to pare chuny nyathiwa kane inindo kech Ikochongi piny ma ywak ne Nyasachi Eh, ka osekomi to wiye owil kode Awuoro dhano ma Nyasaye ochweyo Onge ber ma wayude pinyni Masiche ng'eny baba yei omwa Kik moche mag pinyni galwa Wawili kumigolo waeru Onge ber ma wayude pinyni Masiche ng'eny baba yei omwa Kik moche mag pinyni galwa Wawili kumigolo waeru Mwandu mag pinyni to kigalwa Wawili kumigolo waeru E mor mar pinyni to kigalwa Wawili kumigolo waeru. E sunga mag piny to kigalwa Wawili kumigolo waeru. E chode bende kigalwa Wawili kumigolo waeru. Mar mwandu mag piny to kigalwa Wawili kumigolo waeru. E mor mar piny to kigalwa Wawili kumigolo waeru. E sunga mag piny to Sauti! kigalwa Wawili kumigolo waeru. E chode bende kigalwa Yochode. Mwandu mag piny to kigalwa Wawili kumigolo waeru. E mor mar piny to kigalwa Wawili kumigolo waeru. E sunga mag piny to kigalwa Wawili kumigolo waeru. E chode bende kigalwa Wawili kumigolo waeru. Hey! Mawi wawili kumigolo waeru. Wani sunga mag pinyni to Kigalwa mawi wawili kumigolo waeru. Mari chode mag Pinyni to kigali. Mawi wawili kumigolo waeru. Mani iluongo ni Elisha baba baba konjogi bwana ni mondo gimany thumego bwana. Yeah. Eh. Wuo kodgi matin bwana kongi ni gimany thumego e YouTube. Gi nyinga iluonga ni Elisha Oguro. Elisha Oguro. Brother Elisha Oguro. Brother Elisha Oguro. Very important. Eh, nigi thumbe mamit serious. Mani iluongo nang'o? Title YouTube iluongo ni onge ber. Onge ber. En kata end time. Oh, onge ber ma wanene pinyni Mm, masiche ng'eny baba yie ikawwa Gawa en baba yie ni- omwa koso yie kawa Baba yie omwa. koro an Elisha koro An koro aoloni. eh Sawa. koro iome ni Ni ne Elisha. Eh. Oh, sawa sawa onge ber ma wanene pinyni masiche ng'eny baba yie ikawwa onge ber ma wanene Kik piny moche mag piny kik galwa. moche mag piny galwa Mawi wawil gi kumigo golowa. Oh, onge ber ma wanene pinyni masiche ng'eny baba yie omwa. Oh, kik moche mag piny galwa Awi wawil gi kumigolo All right, mano brother Elisha Oguro, go there, YouTube channel Elisha Oguro. Subscribe. Subscribe. Share. Gin kaendi gi JB the fifth. Hey. Enda pale YouTube tafuteni hao watu. Huko nyuma pia tuko na MC Mose Konyango. Yes, here I am. Alafu Kelly Chogo, Kelly Chogo Jarawela. Big up, big up, man. Let's build one another please. Kwa wale ambao wamesubscribe kwangu, enda tu kwa Kelly Chogo Jarawela subscribe. Yeah. Enda kwa Mose Konyango MC subscribe. Eh, Subscribe. MC Mose Konyango. Alafu tuko hapa na JB the fifth na brother mwenyewe, brother mwenyewe Eh? Elisha Oguro. Huh? Bado ngana tieko yawa wadhi maber. Finish. Noma Kon, sana. kon, kon joge ni onge mer mar piny ka. Onge ber ma wayude Piny pinyni. onge mor, onge ber. Wanichode bende kigalwa. Mawi wawili kumigolo wairu. All right, all right. All right.